mane achako di wakili Charles Midenga etok mano go ka koro kiny makawuono jatend piny Kenya gi ugai mar ODM Raila Odinga ne romo juma mokalo bang' mano wacho ni achako pach jopiny osewuotho e counties ma Kaluo kadho wath nam Chumbiero chako chomo odhi bedo kochoko gi kuom kinde marom nade po nono nitiere geno madhi wuok kar ka koso gima wacho bende oseng'e. Erokamano Cleophas, mano penjo malew ahinya. Gima timore ne ugai mar ODM moluor Raila Amolo Odinga en nitiere buok maduong' manotimore kano koyiere e kom mar African Union chairperson maluongo ni AUC. Koro Raila nong'eyo ni koseyiere to koro kane gidhi tiyo gi Ruto 2027 koro weche mag Kenyan politics nok dhi bet. To koro anotimore noyiera bwana mane Djibouti miluongo ni Mohamud. Koro Raila nyaka duogi mondo ne ani to koro ere kaka onyalo nyayo usiano mare gi ker. Koro mineno ka owuotho achiel kachiel e kuonde ma johera ma ODM nitiere. Asenyo ka jomoko lieko ni kia non-executive prime minister gik machalo kamano. Katiba ok oyiene lemo machalo kamano. Kane wagoyo ombulu e 2010 nowuok e gimoluongo ni hybrid system iwinjo kata waluongo ni parliamentary system to wadonjo gimiluongo ni presidential system. Ma presidential system kaka ineno katiba ni kaka en ni e kaka en United States of America, weche mag leader of majority, minority, koro oginyal chuo gino moko na winjo ka liekore ni gidwaro timo gimoro ni National Accord and Reconciliation Act, the NARA Act mane Kibaki gi Raila timo bang' tulo manomuoch bang' yiero ma 2007 ni mondo mi office moro Harambee House. Mano gima kotimo immediately to wadhi e doro nikech nyakwa nane kaka wanyalo loso katiba no mondo intention ma jopiny obedi. Gima timore sani en ni kwa chome 2027 wadhi e gimiluongo ni the 2002 moment. Sani en jo Kenya against Ruto iwinjo mamane gimoro Raila onego bed ni ong'eyo and everybody kata optim gi Ruto seche moko joma wet ni kotim gi Ruto kaka handshake ni to koro automatically ni jo Nyanza tebo gocho ne Ruto oyo. Asewuoyo gi jo Nyanza mathoth kata jo Western onge ng'ama dwaro Ruto Kenya kama wuone. Piny oridore ni neno mana weche mag shaka ne timore ni bilion 104 oketi to sirkal kia magi weche mainyo jo piny ma piny tek miwuoro. Koro gima ne Raila nyalo timo ne jo piny en achiel ni ong'iane ni 2027 oket maslahi mar jo piny mbele kodwa mosore gi Ruto. En demokrasia mare but ok wanyal yie ni nyalo terwa kuma nyalo inyo jo piny. Weche mag wuotho kuonde johera mag ODM achiel kachiel apani en gima waluongo mana ni lalling iwinjo wero lullaby ne jopiny but gini en gima ne gisechweko gi chon. Irito mana gima waluongo ni opportune moment mar koro nyiedhe ayanga ni koro mae gima ne waseyie. Kineno kata mana jodito manowuok e ODM to dhi e sirkal kaka cabinet secretaries mago mana jok motenore gi Jakom to japiny hie onge gimonyalo luongo ni benefit moyudo. Mar ariyo onge gimiluongo ni wane sirkal kata onge sirkal. Gina wacho ga pile every time mabiro kae e katiba ma wan godo ni ng'ata ni sirkal. Gima luongo ni opposition notieko 2010 waonge gi opposition. Wan gi kata mana kidhi e parliament wan gi leader of majority to gi leader of minority. Wan gi gimiluongo ni devolved counties gima nuonge go 2010 mabe tend gwenge ka in Migori County nitiere county government magolo choko osuru to tero malo timiyo gi pesa ka malo biro pi. Uma Bay the same, Siaya Bay the same, Kisumu the same. Koro ji nie sirkal. Jood bura seche magitimo oversight e National Assembly kata mana Senate
onge ni machacha jo opposition. We don't have any official leader of opposition. Koro kik wawuond jopiny ni sani koro wan e sirkal. Onge ng'ama onge sirkal. Ichulo osuru kaka ja Kenya. Ti expect services ratiro kaka ja Kenya. Koro katieko 2027 and 2002 moment and Kenya against Ruto. Erokamano ahinya.